Nyakwara Mugiajwang dakika en adek tok saa adek mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo matai nyaka ngorom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor antiere kae mar michal mar fwambo weche matimore e kor gwenge duto ma pacho kae mibobedo kae neno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo tielo mar 47 mar jukwaa la usalama odiochieng' makawuono nitiere e kaunti ma Nairobi kae. Ka jukwaa la usalama en chenro ma jatend migao mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen osebedo ka timo e pacho kae. Odiochieng' makawuono tok wuotho e kaunti za duto 46 ma pacho kae. Odiochieng' makawuono Kipchumba Murkomen nitiere kaunti ma Nairobi kae. Mano e tielo mar 47. Wang'eni kaunti ma Nairobi en kaunti mano mar 47. E kinde mano chenro mag jukwaa la usalama mosebedo kotimo, jatend migao mochung' ne weche go mag arita osebedo ka loso kod jotelo mochung' ne arita e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Nitiere moko kuom chike ma bende osebedo kogolo e kinde makoro otemo mar mondo mi omeny ni ojiw arita e sectors mopogore opogore kata e gwenge duto ma pacho kae. Ka bende chenro makamano chakore okinyi makawuono kar saa 1:30 mar okinyi makawuono ne nitiere kanyo kod twak kama koro ne oloso kod jogo mochung' ne arita mano Regional Commissioner's Office bore Nairobi kae. Saa 2:30 mar okinyi ne olimo governor e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja e apise mage. Kar saa 3 mar okinyi obobedo e chenro mano mar mobile ID registration mano Nairobi headquarters NSSF building. Saa 4 mar okinyi obobedo kod chenro mano mar town hall meeting mabobedo Kenya School of Government mayudore Kabete bore Nairobi ka. Chenro go duto Nyakwara Mugiajwang mano jukwaa la usalama tielo mar 47 obobedo ka waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu mana podi bore Nairobi kae. Odiochieng' makawuono nitiere ng'anyo mamuol mano mar Operation Linda Jamii. Ka bende Operation Linda Jamii mano en riwruok mano mar kelo kanyakla joked ne ratiro mag oganda mawuok e gwenge mopogore opogore. Odiochieng' makawuono gichano ng'anyo mamuol magibro bedo ka giwuotho godo. Ng'anyo makamano en mano mar chwalo petition margi kata ywak margi ne duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC e log tich mar apise maggi mayudore Integrity Center bore Nairobi kae. Ka bende gibobedo ka giwuotho kochakore kar saa 4 mano mar okinyi. Gibobedo ka gichako wuoth makamano saa 4 nyaka saa 5. Wuoth makamano gibobedo ka giwuok Integrity Center ka gidhi Kenyatta Avenue kaito gibobedo ka gidhi Uhuru Highway kaito gibobedo ka gidhi e od bura mamalo. Mane chenro ma wacho kanyo ni operation mano mar Linda Jamii nitiere godo odiochieng' makawuono kendo en ng'anyo mamuol maneno ni gichwalo ng'ur margi ahinya to kotudore kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Mane wach mabende wabobedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu en kotudore kod duond bura mano mar United Green Movement Party. Odiochieng' makawuono United Green Movement Party brobedo kod romo e log tich margi mayudore bore Nairobi kae. Ka bende romo makamano en mano mar chiwo oboke kata certificates ne jogo malaro kombe mopogore opogore e yiero madundo mibobed ka ibago tarik 27 dwe mar 11 mano mahigani. Kopogore kod mano duond bura mano mar United Green Movement Party bende brobedo kod chenro mano mar rwako jokanyo manyien magi e duond bura mano mar UGM. Ka bende chenro makamano brobedo katimore kar saa 4 nyaka saa 6 mar odiochieng' makawuono. Maneno ni gin jokanyo adi makoro brobedo kariwore kod duond bura mano mar United Green Movement Party. To gin jomage magi brobedo ka gimiyo otiko e ng'we laro kombe mopogore opogore e yiero madundo mibobed ka ibago e pacho kae. Wach machielo mwaluonu e kor gwenge magwa wachako kod kaunti ma Siaya. Wang'eyo ni ng'anyo mar nurses osebedo ka dhi mbele e kaunti ma Siaya. Kendo wang'eyo ni e kinde ma nurses makamago ne ng'anyo chieng' tich ariyo mano mar jumani nitiere jonjore moko kata jomaundu moko mano monjo nurses go e kinde mane gintiere ng'anyo margi. Mane momiyo odiochieng' makawuono jotelo mago mag riwruoge mag nurses odiochieng' makawuono inyanyato mago mawuok bore Nairobi kae. Odiochieng' makawuono gibrobedo ka giriwore kod jowetegi mago mayudore e kaunti ma Siaya mar mondo mi gipor wach
kotudore kod ng'anyo margi kaachiel kod monj mano monj godo moko kuomgi e kinde mane ging'anyo kendo kane gichomo e apise mag gavana e kaunti ma Siaya. Ka bende wang'eyo ni e kinde ng'anyo makamano mar chieng' tich ariyo mano mar jumani nitiere nurses 20 mano dong' kod hinyruok makoni kod kocha. E kinde ma magi duto timore bende riwruok mag nurses e pacho kae bende obwogo mar riwore kod jowetegi e ng'anyo ma pod idhi mbele e kaunti ma Siaya. Ka ng'anyo makamano odiochieng' ma kawuono donjo odiochienge mar 15 ka nurses ma Siaya koro chwalo ng'ur maggi makoni kod kocha ne tend kaunti ma Siaya. Wach machielo mwaluonu e kaunti mano ma Homa Bay otudore kod nonro ma jafwambo marwa George mano jafwambo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay obobedo koluonwa mano kotudore kod nek makoch mar Profesa Tom Mboya Onyango mano profesa mapuonjo e mbalariany mano mar Technical University of Kenya. Profesa makamano ne onega e yo makoch e gweng'go mag Rosinga ka bende nek mare obiro kaluwore kod gwandruok mano e wechego mag lo mag gweng'go mag Rosinga e kaunti ma Homa Bay. Ka bende nyaka sani koro obila osemako achije moko 2 ma itudo kod nek mano mar Profesa Tom Mboya Onyango mapuonjo e mbalariany mano mar Technical University of Kenya. Ka bende mane wach ma George Ali Abich e kaunti ma Homa Bay obobedo koluonwa matut mar mondo mi olernwa matut kotudore kod nek makamano. Mana kaseng'isi ni nitiere achije 2 ma nyaka sani koro osemaki kitudo kod nek makoch mano mar profesa mas puonjo e mbalariany mar TUK. Wach mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajong' wang'eyo ni en kopo mogika mar Dalmas Otieno mano wito ngimane kendo odiochieng' ma kawuono jafwambo maru e kaunti ma Migori George Juma bro bedo ka luonwa kopo mogika mano mar Dalmas Otieno e dalane mayudore Kangeso e kar chung' od bura marongo mane kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono kendo nyalo bedo ni jotelo mopogore opogore bro bedo ka yuoro e ik makamano. Wabobedo ka wamenyo ni matut kotudore kod tho mano mar Dalmas Otieno. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi omed keto chunye kama okwe. Kawadhi mbele wach machielo mwaluonu e kaunti mano ma Mombasa ma joja oko bro bedo kaluonwa onyisa ka ni jumani tend kaunti mano ma Mombasa ne obago kanyo gino miluongo kanyo kod dhongere ni Public Service Week ma tend kaunti ma Mombasa ne obago e kaunti ma Mombasa. Wang'e ni Public Service Week en juma ma bende en mar dhialo jotije piny owacho matiyo e counties mopogore opogore kendo thuolo bende gibedo godo maneno ni gibedo kod riwruok kata tudruok kod jogo ma thoro yudo services kata thoro chope apise mag piny owacho mar mondo mi oyud chenro mopogore opogore. Mane wach maluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Wach machielo ma bende pod waluonu e kaunti ma Mombasa kono otudore kod mano ng'anyo mag jopuonja mbalariany manyaka sani koro wang'eyo ni osebedo ka rocho chenro mag somo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jopuonjre e mbalariany mano mar Technical University of Mombasa odiochieng' ma kawuono gidhi twaka kod jofwamb weche e wi ng'anyo ma jotije mbalariany madhi nyime. Par ni jotije mag mbalariany bende oramo ni podi gibro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi nyaka sirikal chop dwarogi duto mano mar chulo gi omenda bilion 7.9 ma nyaka sani koro podi gibandho sirikal. Giwacho ni kata obedo ni nitiere dwarogi moko mosechop kare, giwacho ni oyo nyaka chop kare dwarowa duto e kakoro wadog e tich. Kata kamano warito winjo ni jopuonjre mago mag Technical University of Mombasa to wacho nang'o kotudore kod ng'anyo mag jopuonj mbalariany masani koro podi dhi mbele e pacho kae kendo koro donjo e juma mare mar 3. Nyakora Ramogi Ajong' kanye mochopo gode giko mar chal mar fwambo. Kata kamano weche mamoko makato kang'isi e chal mar fwambo inyalo bedo kod geno ni jofwambo magwa ogoyo tache kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wach kotuch twakelo ni godo achiel kachiel maonge leo. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduoko twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.